Wadhi nyime nyako Ramogi, kambi mar Lipa Later koro onyieo chutho kambi mar uso mar Sky Garden. Manyieo manotimore dweche kata motimore dweche ariyo bang' mag tend kambi Sky Garden lando ni aguchgi koro ni nono kendo loro dukano. Jatije Lipa Later Eric Muli olando ni kambi no mar Sky Garden matayo uso e yor mbui biro dhi nyime gi chwalo chenro mage kendo jotije mage biro dhi nyime gi tich. Nyieo makamano orwaki bende gi telo mar duka mar Sky Garden. Sky Garden has raised north of $5 million. And I think to address your question, we have a different strategy from what the initial business strategy that was rolled out. So we'll be making some adjustments on the strategy. We have kept the dream. You know, we've always had this dream to grow Sky Garden, and we have the opportunity with our very able partner to take us there. So I really, really are looking forward to this collaboration.